dia okeyo machiegni. Midhiero mikelo gi koth mapek mar El Niño mosebedo ka chwe thoth gwenge ma pachoka pod medo nenore ka chenro mag wuodhe apaya mawuok Lamu kadhi Garsen osebedo gi ng'ikruok are chieng' ngeso. Oganda manyoyo ranyasi mar kido kod timbe oganda jo-Lamu nyochuno mondo mi oti kod yedhi matindo e gwenge magamba e wuodhe magi ka ji 18 manyolal chieng' ngeso oyude ka oting'o jood bura moko ariyo bang' yie manyogidho ywer kod oula mapek. E odiochieng' mar ariyo, oganda modak e gwenge magamba e kaunti ma Lamu ringo kendo laro idho yie ma osebedo ka sombogi kendo kalo kodgi loka nyaka e gwenge malango la Simba. Kaluwore gi oboke mane ogol gi bad migawo mager piny e pacho ka Kenha, apaya ma ya Lamu kochomo Garsen biro dong' ka olore kinde ma ilose bang' oula mapek manyomo moko ya aora Matana ketho apayano ka jodak ma alorano to koro ywago nok mar yiedhigo. Nimefika hapa Gamba kuanzia saa 3 na mpaka dakika hii mimi sijafika kwa mazishi, na mazishi ni saa 7 na boti ikija kitu kwa watu hapa ni shilingi 400. Nimetoka Lamu culture, ilikuwa naelekea Mombasa. Ndio na tumekwama hapa na hali imekuwa ngumu, lakini tunashukuru. Jodak Malamu koro kwa opinyo wacho ma kaunti Malamu mondo mi omed kwani yedhi mag wuoth ka koro riwruok mar Kenya Red Cross onyiso luoro ni chenro mag chwalo kony bende krik bedo kod ng'ikruok ponono ni kimo mar pi magwengego biro medo idho. Referral Hospital ya Lamu ni Mombasa. Watakwenda aje? Sasa hivi ambulance yetu moja iko the other side, nyingine iko upande huo huko. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahitaji matibabu ya dharura sasa hivi inakuwa ni changamoto kubwa kutokana na barabara si nzuri. Komachiela pisa ma Kenya Coast Guards nore sojia parko daboro manyore kolal bangi yie manyogidho ne olo ywero chiengeso godhiambo yie mabende noting'o jaod bura ma Garsen Ali Wario kod nyawadgi Magalole Said Buya kane giwuok e gweng' ma Mlima Abo kama ne gitere kony mag chiemo. Regional Commissioner pamoja na DIG ambaye kwa wa polisi ambaye kwa nimezungumza na yeye au ni viongozi wote wa serikali ambao kwa wameshughulikia na jambo hili ambalo kwa sisi hatukulitarajia. Ningependa kushukuru wale wote walihusika, hasa Red Cross ambaye ndio ilikuwa boti ya kwanza kwenda na kutafuta hao. Wameng'ang'ana, mara ya kwanza walipotea karibu mara 4. Tulikuwa na wasiwasi siku mzima, lakini mwishowe wamepatikana. Nyake sechigi gwenge maromo 50 kod 4 mantiere Tana osemonji gi oula mapek kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe gwengego.